Migao mar arita e kaunti ma Busia ondhiyo gunde 22 mag nyasore ma kwan-gi ma chiro romo milion 35 kod nyasore mamoko ma kwan-gi romo milion 21 kuom thuolo mar dwe achiel mokalo. Koloso kod jofwambo e tesend obila ma Busia, komanda mar obila e kaunti no Robinson Langat owacho ni yedhe mamero jigo owuok e piny libamba ma Uganda kendo ikelogi e pacho ka e yo mok owinjore. Kata kamano omedo chiwo puoch ne obila kod jodak ma kono kuom bedo akicha kendo chwalo lipot. They are safe, eh? We're supposed to be safe. Hey, ndio kuonekana kwa TV. Bangi ile tumeweza kunasa kuanzia tarehe 1 mwezi huu. Tumeweza kunasa zaidi ya kilo 800 ya bangi, ikiwa street value yake ni more than 35 million Kenya shillings. Hii kesi yote tulikuwa na washukiwa ambao walishikwa ambao wako hiyo kesi yote wako before court as we speak now. Tarehe 5 mwezi huu tuliweza kunasa madawa mengine inaitwa methamphetamine ambayo ilikuwa 2.65 kgs with street value of 21 million 250,000. Rawera moro ma jahigni 10